Ibro neno gima nolwer wonen. Ni neno ka jogo iweyo kosokwe. Nyowegi. Ceasefire mo nyobet. Ceasefire bedo kacha achiel kuom gima miyo ceasefire cha bedo king'iyo pinje machalo China gi. Kata doko ni gin gi mwandu to ok gichiwo omenda gi nono. Omenda jo China ok mi nono. Koro mae momiyo temo ng'iyo ni kata mana pinje ma wakonyo gi yedhe ma kuyo kwiri mag ayaki gi mamoko gite wakonyo gi to nego wang'e ni wanang'o ma wayude. Kichaki biro kata mana e WHO oyudo ne WHO ni ne bedo ne gi baden tiende ne gi finance WHO lakini ok omigi luor gi makorgi. Koro dwaro ni gigi wabiro konyou to nyaka umiwa luor. Mogik en ni nyomiyo William Ruto owacho wach manyocha ne wasewache kaka wanene ka to nyogi tamore. William koro nyogo lielela ni kare dhi mar obila ma Kenya Haiti ne ok en plan mar piny Kenya. To ne en chino mar jo Amerika. No wacho koso nyoko wacho. Nyo wacho no golo siri na Amerika no kwayowa. Mondo mi watero bila wa Haiti. Tiende no temo lombo godo Trump ni kiki wewa kacha. Kech kao Amerika tingeni kata mana funding mar UN Victor. Almost 40%. En man Amerika. En man Amerika. Koro gini kata ka ni ipando itoka UN. To no chichi ni Kenya Trump nyalo ng'iyo to bedo Kenya Haiti cha. Bende konya Amerika gimo. Koro magi bende William nyowacho ni nyok wadhi kendwa. Jowe manote mang'owa. Nen kwayo maru. Nen kwayo maru. Koro ok owache direct William bende ng'ama riek. Koro magi gik manya wasomo ni Trump ng'iyo ni to gimoro amora ma piny Amerika dhi timo Amerika yude ang'o. Erokamano. Nyarawila machiegni chenro erokamano ahinya. Wamuko mach koro olielo bebni. Umuoke piyo piyo